Bakedonda tero mar oganda osenyiso ranyisi mar tiyo karachiel. Kami example election manokalo chande kanene Museveni otamo Bobi Wine timo campaign kendo yudhene ni mako ka ihinyo itimo nadi wan wakao ranyisi mokuongo dun wadhi bwa occupy embassy, the Uganda High Commission in Kenya, and within a few days jogo mano makte Uganda no golo. Mara reyo bende human rights defenders kod professionals ma Kenya kakai osebet ka tudre kod jogo makedora tero mar oganda to give them solidarity, support, which mopogre. Ncha kanye ni neno ka Mariam Sarungi ne dwa bedo abducted bathe kakai. Gima not brand jo Kenya we gimagin human rights defenders no goyo koko iyo mamalo kabisa bi Mariam Sarungi no yauni bo owe thuolo to mogik kaka waloso sanini human rights defenders kod organizations makedora tero mar oganda osebet ka train activists kod human rights defenders mok Uganda kendo train gi Kenya kakai kata mok Tanzania be train Kenya kakai to wa share knowledge, good practices, to analyze scenarios mondo wa fight as a unit to bekta kapo kwa di mabor nchi neno kancho Mark Bonfas Mongigiri Tanzania to lawyers ma Kenya kai LSK through Faith Odhiambo ne coordinate kod advocates man Tanzania mondo gi communicate to gingen ang matimore to what kind of support midwaro mondo okonjo go manti situation kata mna Uganda kancho Mark besige kakai lawyers mege besige giri no biro mna Kenya kakai bobet kod lawyers ma Kenya kod civil society boketo pressure yaka koro besige koro teriango idoho koro coordination is the key to duare mondo time zaidi which mege training is still lack a podne pin to wangeyo ni kwa makore motegno kendo kwan kod geno to wabro liberate East Africa mzima. To nyaka sani koro international community nitiere kod ting mane e wach mar chocho ratiro mano mag jokedne ratich oganda mane waneno. To bende nyaka sani wanyalo wacho ni international community osechwalo duond gi moromo e wach makamae Ojiro. International community ni kod teko mar konyo kedo ratiro mar oganda kendo mar sundo piny owacho mondo otum justice ni jogo mohinyi to international community bende ni kod oteko ma mondo support human rights defenders iweche mopogre. For example, ka human rights defenders ni situations to international community nyalo gombaka kod piny owacho ama nyalo surutisha piny owacho mondo otum justice ni jogo. International community bende nyalo chiwo support, financial support, technical support iweche mekedonda tero mar oganda. To mogik bende ene ka dhano makedonda tero mar oganda ngimagi ne kamarach. International community bende nyalo konyo weche mege asylum. International community winjo bende donjore wach ni motegno mondo wane anene jogi oyudo ratich yeyo makare Ojiro. International community ko chakre kod international justice institutions like organizations ICJ, IJM, international human rights organizations, monitoring organizations like Human Rights Watch, Amnesty International, UN organizations, kaka UN Human Rights, manyalog benegolo independent reports of the status of human rights, periodic reporting mitemo kaka penyo yote kedo ratiro mar oganda kedo selo record weche moko mege ratiro mar oganda mage are opportunities manyalo expose the government of the day kaka gise respond to human rights to mogik bend international communities mabe ginyalo timo maduong kabisa enini ginyalo support organizations individuals mose ka okang mambele kedo ratiro mar oganda mondo ginen gi make the right support mechanism ama safety and security mechanism makopo ninge maginti hali hatari to inyalo chung kodgi. To so far wanyalo wacho ni gise respond kose pod gilenga to ka gi respond adequately but angeyo there have been conversations between katamana embassies heads ama the UN leaders to communicate with Kenya babenda angeyo ni katamana kabla Bonfas Mongigiri there was pressure and conversation between the international community kod the relevant governments mondo wach mar Bonfas Mongigiri oluwe in the lessons of justice. So we believe ni gisete more but they should do more. International community should do more mondo ratich oganda mondo miluor to mondo jogo ma are found culpable iro ratiro mar oganda mondo kawe ne gatua mar ketho.